Johera mag wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok owacho wach moro amora, johera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade Ruodha, chunya odendi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Miwa winjo ni maliw yaye Ruodh kedo to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e wuok. Ndiko mawuok e wuok 15 matindo 9. Anwoyo awuoyo kodi e ndiko mawuok e wuok 15 matindo 9. Adhi wuoyo kuom jasigu. Jasigu ma ok nindi ma kata seche minindo to jasigu ok nindi kata seche ma idhi ni mondo mi idhi los giri moro mondo mi ohandi moro mondo mi okonyi. Jasigu ok nindi, iye wang', iye ng'adore kaka pala, chunye ok mor sama nyithindi oa e mbalariany, mumiel ma seche moko ji pamo, jasigu ok pam kata kopamo to chunye wacho ni kiawa, kawuono Jehova ochika mondo awuo kuom jasigu. We asom gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Muma wacho niya, jasikwa nowacho niya, analawgi. Mano jasigu wuoyo. Owacho ni kata idhi Nairobi obiro lawi, kata idhi e tedo mano ok chande obiro lawi, kata idhi e ohala mang'ongo ok chande obiro lawi mochop kuma ohandino nitie. Oh, kata idhi e tedo midhi dag e gorofa marabora obiro lawi mochop kuro. Jasigu nowacho ni abiro lawogi. Ok anawegi ma gibed gi kwe ma kata gipidh mana gwen maga abiro lawo, kata gipidh dhok abiro lawo. Jasigu nowacho nobiro lawi ma dalani dong' mana gi guogi kende to dhok ok nobedie dalano. Nowacho ni jasigu nowacho ni abiro lawogi. Duong' odog ni wendo ja Nazareth, Yesu eri, japuonj eri. Jasigu nowacho nabiro lawogi, nowacho nabiro lawogi. Jasigu nowacho niya, analawgi majukgi. Mano en go gadiera. Nodwa maki, odwa lawi mojuki monind kodi piny, mohandi nonind godo piny, manyaka ich manyar ng'ato ne ni godo okol gi kudho malwar piny, maluong nyathi ng'ato ni ma jakisoni. Jasigu nowacho nabiro lawogi majukgi manyaka nyar ng'ato manodhi tedo ok ting' nyathi e tiende. Jasigu nowacho nabiro lawogi majukgi. Jasigu noramo ramo mokalake mowacho ni ok notimre. Kawuono ne wakelo komeko chier mar choke ja Nazareth, ng'at ma ang' nopar dala ma jasigu nolawo mojuko ma jasigu onindo godo piny. Duong' odog ni wendo. Mumba kona niya, najukgi, anape mwandugi. Mano jasigu wacho, enope mwandu ma nyaka yawuoyi manosomo mago biro dok e changa yote, ma mago dogi e ter, ma moko duogi e kor gweng', ma chak chwango changa kor gweng', nyaka nyithindo manodhi e mbalariany moko chak madho chang'a mbalariany kuro, moko chak madho njaga kuro, ma nyaka miyo chak ywak pesa ne manodhi ouso nyaka lowo manouso. Jasigu nowacho nabiro luwogi ma pe mwandugi ma nyaka nyithindo mane ginyuolo mago dogi e maram duto. Kawuono wachungo chier mar choke ja Nazareth Yesu maduoko geno kama geno norume entie ka kawuono. Yawa chika mondo awach niya, owach ni kendo anayak gimoro amora madwaro, anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Obiro wuodho ligangla sama jasigu biro, ok owe ng'ato mondo obed kod kwe. Oting'o ligangla, samoro oting'e ofuko, samoro oting'e e bag, samoro wuotho kode, samoro iwe nyim dhorangach. Jasigu onge oruma, okia nyathi matin, okia kijana moa, okia ng'ama nie sikul, okia mama mang'ongo, okia jaduong' marang'ongo. Owacho nabiro lawogi majukgi ma wuodh ligangla. Dwoko nitie kata jasigu ramo, wan kod Yesu dwoko, wan kod Yesu dwoko. Ng'at mogolo Paulo gi Sila e jela, sama ne iparo ni Paulo gi nomok e jela, ni jasigu nosemako gi moketogi e jela, wan kod Yesu dwoko. Wuon kifungu nodonjo e jela en kod master key. Nyaromo biro donjo e jela kawuono ni kama notwe ng'ato mamake i ng'ato moket mateka odhi oparo Josef ka Jakobo sama notwe motere piny Misri oter jajela to sama ne sa ochopo e lela o nogol Josef e jela ma Josef nowuok jaka joko mane chwado wiye mane ndaro wiye kod sege geng' mago nogo ne saruto piyo. Sa Jehova kochopo kata wasigu nomaki moketi piny mi ninde pien mar midekre kanye mwawache ni ng'ato change machung' malo mane iwacho ni ng'ato jar ng'ato onge kata nyathi madoting'e tiende. Mane kama Jehova time ono, otimo ne Sarai e lela, otimo ne Ana e lela, pod ok ochopo sa Jehova kochopo to kata wasigu ne lawi majuki mamako ohala matielo piny, Jehova biro chungi malo. Mano kowes komeko chier mar choke ja Nazareth sa oromo Yesu. Duong' odogni. Duong' odogni ja Nazareth. Duong' odogni. Zekaria. Zekaria 4 matindo 6. Mumb Nyasachwa wuoyo. Pok odeko mondo Jehova ores ng'ato. Pok odeko mondo Nyasachwa opar od ng'ato. Pok odeko mondo Jehova osir ng'ato. Pok odeko mondo Jehova ochung' kod ng'ato. Kawuono ni kata oganda noringo ma ok nyal chung' kodi, wan kod Jehova manyalo chung' gi ng'ato. Zekaria 4 matindo 6. Muma mar Nyasaye wacho niya, eka nowachone niya, Ruoth Nyasaye wacho ni Zerubabel kama, gik moko matimore ok timre kuom teko kata kuom nyalo, to gitimore kuom Roho mara. An Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ema wacho kamano. Kata dabedi ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode, to ginipie mana ka pewe. Mano Jehova ema owuoyo ni kata ne jasigu ket ni chandruok marom gi got ma ji neno, ma kaka iwuotho kituo, kaka imako seche moko imako boke, samoro imako yiende, wacho ni bi uga mak goka, ok anyal wuotho kaka ne antiere chon. Samoro alo rumo, samoro tedo kethore, jonyiero osedonje, ginyiero ni bende ok wanenonwa, ne wang'eyo ni be ok onyal. Gibuyo ka gidhi e chiro, ne wang'eyo ni kata notedi to ibiro mana riembe kaka noriembe kuma chielo cha, ne wang'eyo ni kata oyud tich mano be ok nobedie. Thagruok ni lich chalo gi got, ji nene. Johera mag wuon got ji neno, inene gi lama gi loka machielo, ji wuoyo ni macha to got ma kuma kama. Duong' odogni. Kata chandruok momako Zerubabel duong' marom gi got, to Jehova biro pie. Jehova biro pieyo chandruogno, chandruok marom gi got ma jasigu noketo. Jehova biro pie e nying Yesu ja Nazareth. Omuga biro pie kawuono. Muma wachona niya e Wuok 14 13, Musa wuod Amram owuoyo kod jo-Israel, okonegi ni weuru luor jokedo. Kawuono ni nitie Nyasaye mapok olo, iluonge ni Adonai Jehova Sabaoth, iluonge ni Ebeneza Jehova El Gibo, Nyasachwa mapok olo, japuonj ma nyinge ng'eny. Wang'eye kawuono ang' nores ng'ato kata chandruoge rom gi got. Kawuono ni kata jasigu nolawe mojuke ma omiye chandruok marom gi got. Kawuono nitie Jehova mabiro pieyo chandruogno. Ondiki Isaya 45 matindo 2 niya, o kawuono ni abiro mako badi buk dhorangeye molos kod mula ma ywa nyaka mwandu manopandi e mudho mane jasigu odhi opando ni e mudho, ni dala onge gima ber manyalo donje, ni mitokni manyalo donjo dalau gin mana makelo maite. Kawuono waloko lojno e lela e nying Yesu ja Nazareth. Omuga sama nodonjo e bwo liel bang' ndalo 3 simba oloko loch mag jochiende. Satan onge loch kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Onge teko, onge teko, onge teko, onge nyalo. Duong' odogni. Kata chandruok momako Zerubabel duong' kaka got, to nitie Nyasachwa mabiro piek mobed kaka pap. Kawuono ni mano Jehova El Gibo, wang'eyo Nyasachwa mapok olo, Jehova ma jalok nying, oloko nying Jakobo kone ni wuod Isaka kochakre kawuono ok ichak luongi Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Kata oganda nochak nying ni ma dala jokadhiera, dala mimuode ondelo, ichame kuon thing tigwene odeyo. Mage dala ma Jehova noloso. Kawuono ni wacha wacha ni dalawa ka, kata wasigu nolawa mojukowa momakowa moketowa piny, ni ato chiega osiko sandre e pien, ni ato chi chwora osiko sandre gi midekre, ni awa ni masika koso tich pile kod pile, ni jasigu nojukwa ma chandruoga rom gi got. Kawuono wan kod Jehova manyalo mako lweta maywaya magola e chuodho motimo todo. Mano Zaburi 42, dwako lweti maywayi kagolo e chuodho motimo todo. Mano Nyasaye mapok olo. Isaya 22 matindo 25 owacho ni musmal manoguro matek chieng'no nopudh oko. O Jokolosai 2:14 norucho gima nondiki manotwewa. Nahum 1 matindo 13 nochodo nyororo. Jeremia 44 matindo 4 owacho ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti, kata jasigu nolawi mojuki golo nyororo ok e lweti. Duong' odogni ja Nazareth romo. Yesu biro timo ne ng'ama oyie kawuono. Parwa jatend lweny Jeremia 49 matindo 19. Muma maler mar Jehova Nyasach wacho niya, anabi mana ka sibuor. Sama odwa reso dalani, Emmanuel biro biro mana ka sibuor. Sama odwaro mondo mi koro nyithindi ting' e tiendi, obiro biro mana ka sibuor. Ng'ama ang' nogeng' sibuor to ere? Sama Jehova wacho ni dalani nyaka mwandu manomayi manopandni e mudho duokoni, obiro biro mana ka sibuor. Sama owacho ni tuo nodwa golo kuomi, kata bed ni iluonge ni COVID-19, bed ni iluonge ni diabetes, bed ni iluonge ni TB, kata en gima nade, kata luonge ni ukimwi, mano tang'o e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod meja manorie bade ma yamo noling' mogo sarut e nyim Yesu jatelo. Wan kod omuga manochiero Lazaro kagole e bwo liel. Owacho nobiro biro mana ka sibuor kawuono. Jatend lweny biro biro mana ka sibuor. Duong' odog ni Yesu ono, Yesu wendo, Yesu ratego. Bia bia, japuonj bia bia. Mumba kona niya, abiro biro mana ka sibuor. Mano ja Nazareth owacho. E dalau kama iwacho ni onge gima nodonjieno. Sibuor biro biro mana ka sibuor. Kama iwacho ni kata gweno ok nodonjieno. Obiro biro mana ka sibuor. Kuom nyako miwacho ni onge kata mana yie manoter dalagi. Manuel biro biro mana ka sibuor. E ohala miwacho ni enokungre gi umeno. Simba biro biro kareso dalano mana ka sibuor. Anabi mana ka sibuor mochomo lek moloth kowuok e bungu moyugno manie geng aora Jordan. Kendo anami jo-Edom mwomre gi ng'wech. Bi ing'e ng'ama mwomore gi ng'wech. Sama ang' Jehova koro dwa gwedhi, midonjo e shopping center ma gweng'u, ng'ama nowach ni kadhiera ma dala gi gimoro onge, miting'o mabati kidhigo e dala. Wachna ting'o Jehova chir mar choke. Omuga biro donjo e dalawa, biro mwomo ka sibuor. Yesu biro mwomo nyaka e puothena, nyaka kuom sombe nyithinda, obiro mwomo mana ka sibuor. Abiro ting'o nyathi e nying Yesu ja Nazareth, kendo wasika biro mwomore gi ng'wech ka gibiro neno ka nyithinda amako lwetgi e lela. Piny oyie, piny odagi, ating'o Yesu jakonda mula. En kende monyalo, jakonda mula nyalo, en ka chir mar choke ja Nazareth. Wang'eye omugano onyalo loko nying e lela, nying mane iwacho ni magi jok ma ok nyal, magi jok mane odhi okwamo, joma nomoke adete, mane omoke chong. Jehova nyalo ting'o malo. Duong' odogni. Iber nyakwar Jesse. Iber ja paradiso. Iber Nyasachwa mapok olo. Ere ng'ama noseloyi japuonj? Ere ng'ama noseloyi ratego? Isaya 43 matin 13 Muma wacho niya, An e Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Kowacho ni obiro paro dalau, ok olokre nyaka chieng'. Kowacho ni obiro siro nyithindi, ok olokre nyaka chieng'. Kowacho ni dalau oting'o malo, ok olokre nyaka chieng'. Kowacho ni nyithindi obiro gwedho, ok olokre nyaka chieng'. Kowacho ni dalau obiro kwano, ok olokre nyaka chieng'. Mano Nyasaye mar polo gi piny. Jehova ok olokre nyaka chieng'. Kowacho ni dalau oloko nyinge, ok olokre nyaka chieng'. Nitie jok ma nosewacho ni gibiro paro ka gikony kata nyithi liete. Mago ne gitimo godo nene liete ma ji nopamo ne gi rarara. Mondo nogo sigalagala wach ni wuod ng'ane to wang'ni oromo. Sama ni idok mondo mi idhi gidhi gikonyie, ne giwacho ni be ang'eyi, be anyalo pari, akia kuma nawache. Jehova wacho ok lokre nyaka chieng'. Duong' odog ni japaradiso, kik ilokri japuonj, para para mama molony. Par jaduong' molony, simba kik ilokri japuonj, ok nilokri, rabi ok nilokri. Duong' odog ni. Ok olokre nyaka chieng'. Mano Nyasachwa ok olokre nyaka chieng'. Kowacho nogwedho od ng'ato. Muma wacho e Fweny 5 ni en kod ratiro mar yawo kitabuno, kata kitabuno nolor matek, en kod ratiro mar yawo kitabuno. Odhi oreso Daniel kanie bur sibuoche, wasigu nonyume kanyo, ok olokre nyaka chieng'. Mano Nyasachwa mwang'eyo, mano Nyasachwa mwayango, mano Nyasachwa manitie. Mano Jehova mar nyalo, mano Nyasaye mapok olo, mano Jehova mar timo. Obiro locho ne ng'ama oyie. Wadhi e Isaya 60 matindo 15. Adhi somo gi mondiki to adhi kodi e lamo. Jehova ok lokre. Nyasachwa pok olo. Gima tek no ero wateri ir ruodhwa kawuono. Ng'ama tuo nochango, ng'ama inyiero no kawuono. Nyiero rume nying Yesu ja Nazareth. Wang'eye ja paradiso. Yesu ng'at manyalo siro ng'ato kokwamo. Oreso jo-Israel ka nam ogangore mbelegi. Oh, nyaka Farao bende luwo bang'gi. Bungu ni kuma chielo, gode bende ni kuma chielo, kata wasigu luori moketi e diere. Wan kod Jehova manyalo reso ng'ato. Isaya 60 matin 15 Muma Jehova wacho niya, isebedo dala mojwang' kendo ma ji ochayo, ma kata dalau king'iyo to ji ochayo. Oh, ma onge ng'ama limo, nikech kata kombe ma dibedi dalauno mago onge. To koro abiro miyo ibedo dala man gi duong' mosiko makelo ni ji mor ma ok rum. Iniyud mwandu mag ogendini koda ka mago mag ruodhi. Adier jawarni en ng'ama nyalo gik moko duto ma Nyasache Jakobo. Awadhi kodi e lamo. Jehova iseloko kuyo mar mama ni kawuono. Japuonj iseloko kuyo mar jaduong' ni kawuono. Jehova iseloko kuyo mar mama ni kawuono. Jehova iseparo mama ni kawuono. Ting'e malo e jatend lweny. Osana chung' kode were mapok olo. Ting' gi malo ya Nyasachwa. Mak rieko mag jasigu. Roho maler mondo um joma ler. Ipar gi Kristo Yesu. Mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ran Ler e piny Kayole. Namba na madag yudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madag yudago en 0733 79 49 10. 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Namba na machielo en 0707 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge, Nyasachwa ma jaum joge kod ng'wonone, osiru kawuono jodalawa, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.